Ma bende idendo ni compost manure. Nyiswa kit pur ma bende japur maneni sani nyaka koro ketie tim maneno ni obedo gi keyo makare kopogore gi wach mar mbolea. Kopogre gi wach mar mbolea, wabo ng'iyo kendo seedlings wa mwatiyo godo. Gi sani wan gi seedlings, wabo ng'iyo kaka inyalo loso kodhi. Kodhi mitiyogo pidho, mondo kaka inyalo loso kodhi obed maber. Sama iloso kodhi cha chal ka gima koka nyathi matin. Idwa ni irite kar chakre ne kaka ochako, i make sure ni kute onge kanyo machiegni. Itiyo gi ka watemo ng'iyo ni kar tiyo gi yedhe ma iuso e dukni ka, sani wan gi buru buch kendo cha, mano en yath ahinya mar riembo kudni. Koro sama wang'iyo ler mar kothewa sama gia piny cha, iyudo ka gidongo to kendo gibo miyo kendo ginyayo chiemo maber motegno nikech gidongo ka gin gi ngima kendo gin gi lifespan maber. Roy, bende inyalo goyo mbaka kotenore gi wach mar loko kit cham ma ng'ato pidho. Iyudo ka ogandawa